Ntiere kana mana tipo mana chance mana matin. Ntiere tipo nya korom gajuang mineno kanyo mano jakom mar Royal Media Services Dr. SK Macharia mabende hero mola he county ma Siaya diche makawuono kotene kanyo gi governor he county ma Homa Bay Gladys Wanga. Odhi kanyo he lienda moluor migosi Raila Amolo Odinga mabende notimne kopo mano chieng' Jumapil mano mar jumane. Mano daktari SK Macharia mabende en jakom mar Royal Media Services mabende koro ochopo mano mar dhi heliela mano mar migosi Raila Amolo Odinga entiere kanyo kendo odonjo adaro mar mondo mi wawinjo naka chenro makamano dhi nyime. Acha na playback, acha na Mano kanyo man nyakorom gajuang mano kanyo Dr. SK Macharia mabende jakom mar Royal Media Services mabende osemola achiel kachiel gi kalapapla mago e gwenge mag Bondo kinde mabende neno kanyo kotene gi jotelo mopogore opogore otene kanyo gi governor e county ma Homa Bay mano gi Mikai Gladys Wanga kendo gidwa dhi e liel machiel kachiel mano kangu ka Jaramogi kama bende noiki ugai mano mar ODM mabende en prime minister machoni pachoka mano migosi Raila Amolo Odinga mabende notimne kopo mogik mano chieng' Jumapil mano mar jumane. To bende mano konyalo kuma nyisi ne kin thuolo mosekalo bende seneno mana tipo mabende wasebedo kwa tagu nyakorom gajuang Dr. SK Macharia bende en osiep mangita mano mar mosenindo migosi Raila Amolo Odinga koro odiochieng' makawuono kata mano kiny makawuono ero otero ywak mare mano ne oganda e county ma Siaya kendo biro bedo koromo kod familia mano mar migosi Raila Amolo Odinga. En wuoth ma achiel kachiel mabende ineno kodonjo godo kangu ka Jaramogi nyakorom gajuang mar chiwo luor mare ne migosi Raila Amolo Odinga mabende nong'indo rengo e kind thuolo mar juma achiel kane yudo thieth makoni kod kocha e piny mano mar India. Ten luor makende mochiwo makata ogudu mabende neno ka daktari SK Macharia orwako bende neno kanyo kogolo e kinde mabende koro odhi chiwo luor mare mogik ne migosi mosenindo Raila Amolo Odinga. Otene kanyo gi governor Wanga jotelo mopogore opogore gi oganda modak e gwenge mago mag Siaya. Wenyet kaka chenro makamano dhi mbele nikech aneno kochiegni chopo kama bende notime kopo mogik mano mar migosi Raila Amolo Odinga. Nyakorom gajuang parni okang makama e kinde mabende koro Dr. SK Macharia bende dhi limo liende migosi Raila Amolo Odinga ben bang' iko mabende notim chieng' Jumapil mano mar jumane wantiere gi jofwambo magwa e county ma Siaya kiny makawuono mabende ineno ka kelonwa chenro makamano achiel kachiel e county mano ma Siaya wuoth mabende ochomo bur kama bende noike migosi Raila Amolo Odinga. Ukiny makawuono bende biro bedo koromo kanyo gi familia mano mar mosenindo Raila Amolo Odinga. Neno kanyo osechope liela kama bende noike migosi Raila Amolo Odinga nyakorom gajuang mar chiwo luor mare mogik ne familia. Tunakushukuru kama umeongoza rafiki yake SK Macharia kuja kusimama katika barabara. Wamekuwa wakipendana kwa miaka mingi. Tunakuomba utujaze upendo moyoni mwetu ili sisi ambao tungali hai tuzidi kupendana jinsi baba alivyotupenda. Amefanya mengi katika nchi yetu na tunamshukuru.
alijitolea kwa njia mbalimbali. Tunapoendelea kuomboleza, tutake kutuongoza na kutuliza jamii yake, kutuliza familia yake na marafiki wote na nchi yetu, tutake kudumu katika amani. Naomba Evangelist Kristo Nyakorom Gajwang' en alam madhi nyime mana kaparo ni mano ni en osiep Raila Amolo Odinga Mangita. Ero gisetieko kanyo alam makende e liend migosi Raila Amolo Odinga. Nyakorom Gajwang' inene kanyo ka bende ero maua okao, maua kanyo odhi keto kanye liend mano mar mosenindo Raila Amolo Odinga kaka chiwo ni luor makende kaka osiep Mangita mabende giwuok gode e kind thuolo mabor. To bende kata mne kinde mosekalo Nyakorom Gajwang' waseneno rombe mopogore opogore mabende timore e gwenge magwa makaluo. Waseneno Daktari SK Macharia kosebedo kadhi kono. Mogik en mano mabende notimore e kaunti mano ma Siaya e kinde mabende migosi Raila Amolo Odinga na yudo thieth e kaunti e piny mano mar India. Kinde mabende nolimo kaunti mano mar Siaya, mano mane dweni mano mar jiwo oganda. Ka bende nyalo paro ni TV mano mar Ramogi gi TV mar radio noche kin thuolo mosekalo ni migosi Raila Amolo Odinga bende mano jiwe mar mondo mi oyaw mano TV mar Ramogi kanyakla koda Nyakalondo mano mar Ramogi radio. Gisani koro gisewuok e liend mano mar migosi Raila Amolo Odinga kendo koro paro ni gichomo achiel kachiel mano mar dhi romo koda Mama Ida mabende en min oda migosi Raila Amolo Odinga. Kata kamano pod gidhi e lienda mano Jaramogi Oginga mano vice president mokwongo ma pachoka mabende nong'elo rengo e higa mar 1994. Bang' lienda migosi Raila Amolo Odinga koro hero ano kanyo aparo ni gichopo e idala mano mar e od migosi od min Raila. Aparo ni ma od min Raila Nyakorom Gajwang' mabende koro gichope mar dhi romo koda anyuola mar mondo mi en bende koro ochiwore na ote mag lit kod kuyo mano buk mano mar mondo mi ochiw ote mage mano mar lit kod kuyo ne familia mar mosenindo migosi Raila Amolo Odinga. Samoro kora mana Charles nikech ni loso kotenre kod ma wanyalo mana nyiso ni Nyakorom Gajwang' gik madhi nyime gi mane wacho kotenre kod tho mano mar migosi Raila Amolo Odinga. E kawuono en odiechieng' mar 4 nyaka nyocha ik Raila. Odiechieng' mar 4 e tim luo en odiechieng' ma koro waluongo ni wakeyo liel. Iyweyo liel asto ji ke. Ndalo 4 ka ng'at madichuo tho to wamoko mach mwaluongo ni magenga gi dho Siaya. Akia ni luonge gi nying mane gi thuru Migori but waluongo ni magenga, mach mimoko gotieno koseik ng'ato. Kendo yowuoyi te bete magenga kendo onge ng'ata moyiene dok e ode e ndalo 4 go. Ken ng'ama mama to en ndalo 3 tiyweyo liel. Koro kaka kawuono bende iyweyo liend jakom mondo alao wagogni manobiro mondo dok miethgi, yowuoyi mantie mondo dok e utegi. Chieng' ni bende emiliele nyithindo nyithi ng'ama otho, ilielo jaodi, ilielo nyithindi. Kakineno ti ilielowa waluongo ni lihala thurwa kucho. Chon kane watindo nok nyal lieli kama, nwach kolieli kama tiyuak ichalo ng'ama wuon gi otho. Nilielo ji. Koro odiechieng' mar 4 iywe liel, ilielo u. Joma lielo u be gin wa aunties weini u ema biro lielo u to be. Na winjo kiwacho ni kawuono be biro ter buru. Kabila moko no understand meaning ma tero buru. Ne giparo ni tero buru en tero mon. No. Tero buru mostly nitimo kus kaka no ik Sunday chona no kitero buru the following day, that is Monday. Koro uchoko dho te mane gweng. Tu ringo kuchiko aora. Ne nitie milongo le har. Yo madhok luwo kadhi modho e aora. Koro uchiko dhi aora to burdum. So can it be bad spirits of death to bedo driven to the river? Mane engage tero buru. Udumo buru gi dhok to wero weche. That is the time when you wero wende magalagala, wende maricho richo. Unyalo wacho weche ma modwanyore mag pakruok samutero buru. So odiechieng' kaka wuono ne en chieng' ywayo liel to gi lielo
nyithindo. Tiparo ni gik ma kamago pod timore e gwenge magwa maka luo kitwa gi timbewa. Yes, nitie families matimo, to nitie families ma bende ok tim mano. But because tilielo yie wi ji te, I think onge ng'ama biro mind. Nwach ilielo wi mondo uchak a new life. Ndalo ka ne kata ji ok luokre for 4 days. Kawuono aka ne ji dhi aora, to ji luokore. No ilielo to ji dhi aora to ji luokore. Ne onge self-contained houses, ne onge weche mang'eny. But now, as kaka piny medo dongruok, traditions medo bedo modified. Ne gin gi very good reasons for tero buru. Because sani bende chini ogo lam. Aka koro sani ka ne wadwa tero buch Raila maber, to ne wadhi Bondo. To wadhi nyaka